sechego ngima ji bende wareso an mane kaka ne aya en ywak mabiro kinde ka kinde samoro nitie kata kar chung'od bura mari mak Nyamita nyalo mana leronwa ochal nade mano ka irango en ywak ma kinde ka kinde mane kama entiere to une jod bura iwacho ni une machaki bionu weche mopogore opogore ma koro nyako chwal kony machalo kama lwetu buk moromo ko sirkal mamalo biro nego konyo weche aparo ni ariwora gi gima osipna Meshak wacho ni ma en gir sirkal maduong' to gi sirkal mag counties and an kipenja taneno ka gima jok moko dwa loke ohala idwa loke ohala in the sense ni gini nyocho wang'eyo okay problem ni mokwongo chakre gi Department of Meteorology Department ing'eni ne giwacho ni wadhi bedo gi koth mang'eny kato kore kanyero bing'eni nobiro ma director no be nobiro mo kore kanyo bodugo wacho nang'o ni koro kwang'iyo to waneno ka gima kodh ni onge nikech kama ne o expect ni koth ochaki bo wacho ni koth onge to aparo ni preparation oningo wabed prepared all the time nikech counties ntiere gi pesa serikal mamalo be ntiere gi pesa nya neno kwachako gi county ma Nairobi ada wacho ni so far do koth kata nyoro gotieno koth ochocho nyaka gokinyi Nairobi this time otemo matis nikech waneno ka nyoche luoko mtaro manche gi luoko cha ineno ka pi ne flow matis non tineno kata kama wantiere kama untiere studio kane di wuok oko barabara makile lesha kuonde gi yudo ka pi ka kwang'iyo history machien ten mana yueyo kuonde go to king'iyo counties wa machalo koro kuonde machalo Kaluo gin gigo ma waneno ma waseneno higni te nyando serikali saidia mama moro ng'e pile ka pile makata sama gini otimore ang'eni sani jo news manye mondo ng'iyane kaponi gino timore kiwinjo kata report ma Homa Bay jogo wacho ni kata jotelo kane pok oyier no osepimo negi ni wang'eyo ni ka koth chwega ka to pi biro ginene kamano kwa donjo ofis to bodhi yawo mtaro moro kama manyiso ne ging'eyo kata sama ne gidonjo ndalo campaign sani endi gino affect kata ne constituency na for example this morning ayudo report ni for example barabara madhi gogo barabara mariwa chuth kia gine ward ma south gi east ntiere kamoro ero ma pio gudore makoro ji ok nyal yudo kaka gikalo kok gino biro samarach nikech nyithindo itero negi penj koro ntiere movement mar penj to kendo ntiere movement mar nyithindo madhi timo penj bende school kuondego koro anta paro ni nikech sirikal mamalo to gi mapiny ntiere gi budget ntiere pesa miketo ga contingency to gi disaster management oningo gi move with speed mondo gi yaw oula mondo pi odonji kama ntie to maduong' madwani mondo wawach en ni koth mang'eny kik bed ni en akas to oningo bed blessing to us oningo waikre kapok koth obiro ma wakunyogo yawni moko matindo tindo kuonde ma pigego nyalo gudore maka ndalo oro to dhok nyalo yudo kama gipure ng'ato nyalo yudo kama ogole pi monyalo keto kata e puodho kamano kech koth bineno masani koro wuok kata kineno koth mantiere machwe Homa Bay kuponi ne wakunyo yawo moko mane gudo pigni ten pi manyalo dhi kata higni 2 kapod itiyo kode koro an aparo mana ni both sirikal mamalo to ahinya sirikende wa mantiere e counties kik wabi wawinji tok kodhni ni wan nyuasetiyo gi milion 700 e wach disaster to kipenjo gini to ang'o motimo gi milion 700 gibo wacho ni wang'iewo ne ji onget ni wang'iewo ne ji onget kia wa move wamiyo jok moko chiemo kuonde ma gintiere mano ok kony pesa mar disaster oningo los godo mondo next time ka koth chwe to wantiere gi kuma pigno inyalo gude mondo konywa weche mag agriculture tabela go bende timore kata alwora mari kama ntiere gwenge ma Uriri gin gik ma ginyalo tim nikech kodh nten moro mabiro kendo wacho ne gin masira matimore apoya wan okanyal wacho ni en apoya nikech wan gi scientist ma predict kaka gik moko dhi timore ing'eni chalo ng'ato ma wacho ni jaoda onyuol apoya ok inyal wacho ni jaoda apo ma kowuok gokinyi no dhi nyuol apoya tin gi dweche 9 manying'e ni nyathi to nyaka timre nyaka koro wantiere gi scientist moseng'eyo nikech bwang'eyo ga ni chakre dwe mar 11 koth chwega kata ka ok en mang'eny to wang'e ni koth chwe koro for example kata kaka constituency wanyicho wasechako loso barabara moko matindo mabedo ginene manyoche bedo maricho to pok waloso gi te kata sani endi kawuono nyoro gotieno nochona na gocho ne engineers go nyiso ni koro chunguru contractors
mondo kik giwuondre ni gidhi nyime gi tich sani. Nikech sani kaneno ka jok moko wacho ni kana wuoyo gi contractors moko to ginyiso ni no gini wada tieko baba tich abich wasetieko barabara. Tawacho ni maendi odwa ni mondo otim tich ma wiye bang' ka koth osekethe to bro wacho ni ngeni no oduogi ni ngeni nwalose en mane kothe motimore nade. Koro sani wan nyiso gi ni chunguru tije mag barabara go te unless ni en kama iyawe oula ma mondo pi omolgo ka donjo e aora kata ka nyalo rie nam. To wach ni keto maram ni sani dwa dino barabara mano to wawuondre. To sani mibiro yudo kata both county governments sani ni kore ka giwacho nango ni gindi kuka gigolo tingni sani kore kidwa kore kidwa yaw kuonde moko kato ka report biro wuok to giwacho ni ne watiyo gi pesa moromo kama. Koro wacho ni kik wabi wawinji to nikech oversight ngeni we will give them a prior warning to gitoke bange kanyero biro yalo kaka wan wajo national government wanyiso serikal ni kik wawinji tok ka dhano osetho ka dhano obedo displaced ni kore ka wawacho ni ne watiyo gi pesa moromo kama. Ne gibenya timore North Eastern for example. North Eastern en kama otuo through and through. Next year ka chieng' oro biro donjo tineno ka kendo wan gi disaster mar ni chiaye tho. Ni chiaye tho dhano ok yud chiemo. Koro wanyiso serikal kendo wacho ni nyoche ging'eyo wach ni wananeno preparation ere kaka inyalo gud pigno mondo kete kama nyalo konyo mondo kelna uganda bende resruok mopogore opogore. Aya wabiro kar kange maber ni